Gardens nyabedo ni gin mage. Chris. Erokamano Cleophas, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jotich kendo wan ka jofwambo gimwa biro fwambo kaka maduong' en ratiro mag jotich kata dwaro mag jotich. Gin weche mage ma jotich geno jatend piny William Ruto, jagoro mar Kotu Francis Atwoli kod jatend migawo mar jotich pacho kae Moses Kuria. En ote mane ma jotelo gi dhi miyo jotich odiochieng' ma kawuono? Mano e gima wang'iyo kendo kae nyalo neno magi kweth mopogore opogore mag jotich e pacho kae. Wan kod jotich mag chukdaro, wan kod jogo maloso mwandu mopogore opogore. Koro adwa mondo ago kod gi mbaka apenj gi to gin weche mage magi geno ni odiochieng' ma kawuono Francis Atwoli, jatend piny William Ruto kod Moses Kuria geno lose odiochieng' ma kawuono. En ote mane? Habari ndugu. Vizuri sana. Unaweza tu kutuambia unaitwa nani na unafanya kazi kwa shirika gani? Kwa majina naitwa Dickens, nafanya kazi Nairobi Water na mimi ni representative wa WASU, Water Services Union. Sasa leo ni siku ya wafanyikazi. Wewe kama mfanyikazi umekuja hapa ingawa mvua kumekunya, kumenyesha, yes, umefika hapa. Yes. Matarajio yako ni yepi? Yes, matarajio yangu na expect Bwana Atwoli atusaidie, atuokoe katika hii uchumi ngumu ya hii serikali. Tunasema ya kwamba Bwana Atwoli asimame na sisi tuko na yeye kama Nairobi Water, kama water services sector. Sherehe hii itaenda kuidhinishwa na Rais William Ruto. Je, ni ujumbe gani unatarajia kutoka kwa Rais William Ruto? Kama rais wetu, Rais William Ruto, tuna expect mazuri sana kutoka kwake kwa sababu uchumi imekuwa ngumu. Tuna expect atuongezeka kitu ndani ya mfuko. Tafadhali, kwa sababu kwa saa hii mambo ni ngumu huko nje, kuna floods, kuna mambo mengi. Katika hii siku leo ya celebration ya Labor Day, sisi kama wafanyakazi tunaomba atusikize na aangalie mwananchi wa chini. Asante sana. Cleophas Podan adwa kao pajo piny mondo giler kata jotich mondo giler anto kopogore kod weche mag medo gi osara. Gin weche mag mabene gidwonja jatend piny William Ruto kod Francis Atwoli olosie. Unaweza kutuambia tu unaitwa nani na kando na mambo ya mshahara unataka serikali shughulikie mambo gani? Unaitwa nani tafadhali? Mimi naitwa Julius Sulwe. Hii siku ya leo mimi naifurahia sana kama mfanyikazi kwa hii nchi na mfanyikazi wa Nairobi Water. Mimi ile kitu napenda serikali tufanyie, ijali maslahi ya wafanyikazi wote, kwa sababu ni wakati wetu kutumikia serikali. Kando na mambo ya mshahara, ni masuala yapi pia unaona serikali inafaa izingatie na ishughulikie? Masuala inatakana izingatie kabisa ni kuangalia huyu mtu wa chini analindwa namna gani kikazi, ndio awe mtu wa kupatiana huduma sawa kwa Wakenya. Asante sana. Cleophas Mago, jotich mag Nairobi Waters, koro bathako kone bentiere jotich mamoko we adhi WASU, riwruok mar WASU bineni kae we akaw pach ginto kaw riwruok mar WASU gigeno jatend piny William Ruto kod Francis Atwoli kaachiel kod jatend migawo mar jotich Moses Kuria. En ote mane mag idhi miyo gi odiochieng' ma kawuono? Utaanza tu kutuambia unaitwa nani na unafanya kazi na shirika gani na matarajio yako kuhusu siku ya leo ni gani? Mimi naitwa Rael Cheruto, nafanya Nairobi Water. Matarajio yako kuu siku ya leo ni gani? Kuongeza tu mshahara kidogo. Kidogo kama kiasi kipi? Kama 10%. 10%. Na je, katika shirika la Nairobi Waters ni changamoto ipi mnapitia ambao mngependa ishughulikiwe? Mimi nafanya upande wa siwa na watu wamejenga waylifts, tunakuanga na shida sana kwa block siwa. Watu wamejenga waylifts sana kwa manyumba zao. So tuko na shida hiyo sana. Na upande wa drainage pia hakuna drainage, wamedashwa drainage kwa siwa line.
Asante sana. An koda rowere moko kae binadon at least akaw pachgi to gin kaka rowere. Ang'o ma omiyo odiochieng' ma kawuono kata doko ni koth chwe to biro Uhuru Gardens? En ang'o momiyo uchopo nyaka kae kata doko ni koth chwe kendo geng'o ne jopiny moko chopo? Chao kod nyingi ting'isa ni jadak makanye. An gi nyinga iluonga ni Daniel Omwando, Baba Dogo. Atiyo kambi mar United Aryan EPZ. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro winjo kaka ker dhi wuoyo about uchumi mar Kenya gi salary mar Obey. Koro kata ne koth chwe to wakoni nyaka wachopo wawinj gi itwa kaka dhi mbele. E kambi maru gin weche mag ka piny William Ruto koda kotu jagoro mar kotu Atuli owacho tidhi dok ka chunyi mor, chunyi ni kod ilo. Mana komedo osara kendo madwano medo. Osara imedo nyaka pesa marom nade? Wadwaro kaka jatend piny machon Uhuru Kenyatta nomedo waga atamalo 12. Wan odwano ochorwe kata atamalo 15. Kata 20 konyalo. Erokamano Cleophas, kanyalo kawo paro mogik an kod miyo moro kakae aneno ka wang'e milre to adwani mondo kawe pach do ng'isa to ento ang'o momiyo kata doko ni koth chwe to obiro Uhuru Gardens. En ang'o mochune? Inyalo chako, unaitwa nani? Naitwa Frida Moranga. Nimeakilisha EPZ Government. Nimekuja hapa matarajio yangu tuongezewe mshahara 10% and above. Hiyo ndio tunaomba rais wetu atuangalie sisi kama watu wa chini. Iwapo swala hilo litashughulikiwa leo, utahisi vipi? Utaishi vibaya juu gharama ya maisha imekuwa juu. Kila kitu imetaksiwa hadi kiperiti. Ukipachetia pesa zenye tunapata asitoshi. Tunakopa tena tunaongezea madeni ndio itoshe. Asante sana. Cleophas, mago moko kuom jotich, magolo pachgi kendo gin geno maduong' ma jotich godiochieng' ma kawuono en ni osara omedgi kaluwore kod pek mar ngima ma oidho malo, kendo geno maduong' mar jotich en omedgi osara. Mabiro kata doko ni sirikal to ochung' kar tiende ni onge pesa ma idhi med jotich e kidienje mopogore opogore mag riwruoge mag jotich madwaro no omedgi osara, kaka riwruok mar lakteche KMPDU. Magi makelo ng'anyo maduong' mar KMPDU en ni lakteche mag interns omi osara maromo shillings 260,000. Kata kamano sirikal osebedo ka wacho ni ok ginyal keto